Magi dane nangogi. Magi moka kana weyo awe gimoro amora te. Ya Nyasachiel magi to kura neno ragango. We. Oya. Ne. Anyango. Aluongi kaka ni gosienda ni piny ng'iya. Isomo. Isomo ang'o? Anyango ba wuoyo kodi. Isomo ang'o? Dong awe ni nyocha usea skul. Idwa dok nuo skul. Nyocha ka ichulo ni skul fee mitieko form 4. Mar ariyo sori buta ka. Bikoni. Sori. Magi ang'o? Anyango apenjo ni magi ang'o maneno gi. Ne magi ang'o? Anyango awuoyo kodi. Magi ang'o? Awacho ni apenji ni magi ang'o. Ang'eyo ni somo. Sombi onge gima dwa konyago sani. Apenjo ni magi ang'o? Magi sende. Gitimo ang'o? Baba koro dongi ni sama somo kama endi magi koro tije ma. Sami timo ang'o tije ang'o wa? Na kelo mamau, akelo mamau ni mondo itim gima itim. Apenjo ni Anyango magi ang'o? Koro baba ino kidani mondo asom mondo akadhi. Ikal, idwa somo kidok reverse. Idwa somo kidok reverse. In idwaro somo. Idwa somo kidok reverse. Anyango. Anyango ba wuoyo kodi. Isomo kidok reverse. Ji rito duoko in kokisomo. Miss ni dwa ni sani achak donje school fees manyien. Dong school fee ma university. Anyango ba wuoyo kodi. University elane book. El book. Awacho ni elane book no. El book. Anyango el book. El book. Gima ni somo kae madwa neno maduong'. Anyango magi gik misomorigo. Anyango magi gik misomorigo. Ini somo kidok reverse. Ji somo kadhi mbele. Ini somo kidok chien. Sani itimo form 4. Iduogo na gi book indiko ni A plus A is equal to Z. A matin gi A maduong'. A maduong' gi A matin. Ema ni somo kacha ni idwa dhi university. Uo. Baba dong mago be kwan. Gol gik mineno gi. Okadwa ne. Kaw bug ni dhi kan. Ya Nyasachiel. Kaw bug ni dhi kan. Ng'iya kaka inen dwa ng'iya no. Mama uchanda imbi chanda. Ya magi to kare natimo rago. Be duoka. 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 Bed chung buta ka. Lokri aneni. Ang'o mirwake dala nago? Baba. Ang'o mani rwake dala na ni somo? Baba dong arwako law. Chung mbele naka. Ang'o mirwake dala na ni somo? Koro anto law. Isomo rwakruok e dala na. Isomo rwakruok e dala na. Anyango. Anyango ine mawuoyo kodi. Dala na emisome rwakruok nyako matin. Koro baba law ni dongini mane nyiewo na. Ayie na nyiewo ni law ni. Lokri law mana nyiewo ang'eyo lokri Anyango.
Lawni anyiew ni kidhi timo kidhi form adi? Donge ing'eyo lawni ka ja form 1. Form 1. Nyaka sani kitiye go buongo mamalo ni ohewi oningi lonye. Ineno ka nyithindu matindo ka obedo kacha neni. Nyaka iso example moro ma jaber. E nyathi mana nyuolo ka jaber moko oningi bedo ni timori kama nyango. Iwinja? Ndio mane result ni ane. Dio. Yawa. Nyako nyithindo manyiri gi kare gin ang'o ma nyathi mati. Nyathi manyocha dwaro puonjore mana somo mana rwakruok e dalana. Sani obiro rwakona gik moko machieko ni onyisa ni osomo. En osomo kodok reverse. Osomo kodok reverse. Anyango. Duogane ka. Biane ka wang'i gine Facebook. Duoka. Skundu okawo namba di. Ine mawuoyo kodi skundu okawo namba di. Ikia. Inyisa maber gi dhok mamwalo ne kia. Adwa gul. Kaki unya nyisi adwa gul. Sorry butaka. Agul. Nyaka ng'e ni skundu okawo namba di. E Kenya. Bi ka ikonya dio tajni. Bi ka. Bi. Sorry butaka. Adwa gul. Iwinjo nang'o? Iwinjo nang'o? Adwa gul. Yana ka. Somna index ni 447 1691010. Nyasaye wuora. Anyango. My school mana kethe school fee. My school mana kethe school fee na Nyasaye wuora to my school mana kethe school fee. Nyithindo to ging'e riembo. Nyithindo giriembo mok bed piny. Nyithindo ging'e riembo. Anyango mara ne oriembo ok yue. Anyango mara ne riembo ok yue. Anyango. My school mane yiero ni jaber. School mong'e ywa goro. School mane nyiewo ni jaber ong'e ywa goro. Kaw gigi. Dhi ot. We adong gi stress na kenda. Dhi ot. Ya Nyasaye wuora. Mae kama pesa na millions of money odhiye. Kara tero mana nyathina school madhi ywa goro. Yani nyi school nyalo kawo top 2 kadok chien yawa. Top 2 kadok chien. Nyi school nyalo kawo top 2 kadok chien. Hey. Nyasaye wuora. Ang'o maneno rago gi ya jodongo gi. Dongo kare wato nwadong e ndalo mage ni ya. Mae gima timore ya. Jo school nyathina ni ya. Kare koro. Anyango. Bianeka. Anyanga wacho ni Bianeka. Kata wuodi neno kobedo piny. Nyithindi moko be poka choka ng'e kama nitie. Iti sekawo namba skundu sekawo namba kaya chien. Kar mondo gikaw namba kaya malo gin gikaw kaya chien. Skul to kawo millions of money. Dhero to bende yaki in fine duok idho lokri aneni. Ng'iye gik ma skul otimo ne nyara. Gik ma skul otimo ne nyara. Anyango na nyisi ni bed nyako mariek mineno ni. Bed nyako mariek. Jaduong' okelo koro dako kochulo ni school fee. Kana koni Anyango, iduogo dalana ka en plural yaka jaduong' okelo. Nyithindi ne kaka ng'iya, kia kama idwaro dhiego. Skundu to osekawo namba 2 ka ji achien. Gichako gi yuo ng'er. Kar gichak gi wiyo ng'er ka gidok e yuo ng'er. Gin gichako gi yuo ng'er ka gidok e wiyo ng'er. Pesa na to dhi nono. Anyango. Iti kawo namba di.
Anyango wuo skund osekawo D+ ei Kenya. Iti kawo namba di. Dong ni nani kan. Un magu ok wachre. Ero gini nigi kanyo ing'e maber ni wuogane wadu to koro dhi ka kure. Awuoyo kodi, awadu dhi kure. Ana kia. Kianu semiya stress. Kawo nyithi go.